Susie Nyarano, Susie Susan, Susie Mama. Engineer Bushi. Smollett. Mondo ngama dichuo pak chiege. Kabisa. Ine makora winji. Miyudo ka kamora moro modhi to nyako kuongi pako chiege saidi. Gina ngogi ni manyalo miyo ngama dichuo pak chiege. Kendo dhiale, kendo miye luor nyaka mbele ji anyuol osiepe nyaka jonyuol. Mano nyako machal nade mipako no? Lini geni ko kisedonja od ng'ato. To nego beni timo gima ng'ano dwaro. Makata kochopo kokocha. Tiwinjo mani len nacha. Moko gikoroko ne, adhiambo gere gikorok ne. Len nacha. Ineno. Koro nego beni kidhie ot, titimo gimo nego beni itimo ne wuon ot. Ineno. Luoko sende, luoko lewni, tedo chiemo mamit. Ichal ng'ama no puonjre catering, lakini catering kabe okipuonjri en maloso gimoro mamit. Aworo wachno. Anyway, nyakrunga juanga mana kaka wachoga pile ka pile belo kata kuoth mineno ni endi nigi chikege adek motegno. Namba chelo chudo, namba 2 ochiwo puonj makende, namba 3 mama namba 3 belo wuoyo kaw gima nyageri manyalo baloni kamoro nyathi jowegi kachifa gwanga jaro singa to mana Florida. Smollett. Sama koro ikaw suit moyo mari titere dalau to yudo ka minu ema koro ruake kata moingo kaka iniwoni ruake. Minu ere saidi. Kendo ngise ka yori nyathina bed thuolo. Ana ruaki gi chuny maler. Itedo ne nyaka gweno kacha chande. Yani odonyo to kila ng'ato mor kode. Mano nyiso nango en hera mar adier koso nitie gimoro mopondo monego beni wang'eyo. Ng'eni Lin en gimoro maber serious. Kidhi kamoro kata imbe wachni oteri kacha. Iyudo ka min jaodi moro kodi. In fact kar kero ne jaodi chiemo in makwongo iyudo chiemo no mondi. Mano nyiso ni you are accepted in the family. Koro kichaka kacha koro ime koro nyaka miera moro maber kabisa. Okay, belo ni endi CSC nyakunga juanga otero wa gwengwe ko mago makajulu ka endi warado kod wodo nagi mabende endi gigni 42 ilungo kanyendo ni Joseph Ajos mineno ni endi Smollett osetemo keny gi mon madhi 10 gi wiye. Sani endi to no yudo nyathi manyako moro milongo na Aus lady mineno ni endi nyako yugi to Aus en nyathi manyako ma nigi higni 25. Ero ng'ama dwa nyuome nigi 42 to en gi 25 years old. Dichuo ni endi Smollett osetemo keny mang'eny saidi lakini mon wega weya. Gimomiyo mon we pok wang'eyo sie lakini koro nochopo kuma koro min gi okawe to kete piny mana kaka ing'eyo in kaka ng'ama miyo nyaka ibede bere machiegni kod nyathini mondo igeni yawa wuoda dibede ni ine ma in gi sinyor koso mon gi eki ema nigi sinyor nikech kochopo kuma koro mon 10 gi wiye inyuomo to dhi adhiya ikendo to kendo dhi adhiya idak kod gi maber moko bi gedo negi to gin gi dhi adhiya sida ni kure to wodwe gini endi nyiso min gini oyo mama chieng' ana yud mane dagi omiyo ka ng'ato winjo ni en oromo en odwa dhi odhi adhiya oko kawo nyathi manyako ni endi to tero dalagi to kotero dalagi nikech min gi bende gombo ga saidi mondo wuode ni endi at least obede gi dhako kisechopo 42 42 tionge dhako kata mana janyuol chako bedo gi gimiluongo nang'owa dang' ni maparo to sama koro nokawo nyathi manyako ni endi otero dalagi min gi nomor saidi. Min gi odhi e jikon odhi ochielo gweno maber makienyeji ochielo maber maratari gi kuon ariga to kawo to tere mesa to kanyo endo
hera manonyis nyathi ma nyako niendi ne en hera mogundho, nikech kalure koda wuon chwore niendi bende nosenyielo rengo, koro miyo niendi osebedo kodak gi nyithinde kende en wuon. Smollett, ji ariyo gi eki odak 1 month kende, to bang' dwe achiel to nyathi ma nyako niendi bochako ang'o? Ochako fundo. Kosefundo to min wuoyi niendi okawo sime adier ogocho ne dhako mogik mane wuode okelone, to penje ni nyamara keta ler, bed thuolo, ang'o momiyo niweri gi wuoda. To nyathi ma nyako niendi owacho ni oyo madhe, nikech kalure kaka an awuon ahero wuodi to kendo amiye luor, nikech wan jok mane osedak. Ok anya gombo timang'o? Ok anya gombo kodo wi wuodi kodi in iwuon ng'ama nokele piny ka. Smollett, kare ojana niendi bandera ne ok chunga, mana kaka ing'eyo sama koro ji nitiere assembly, to koro bandera nyaka timang'o? Nyaka ng'aw. To koro bandera ni kati ng'awe to kochung' kaka dwarore osiepa. Miyo ni ne kia by the way, nikech onge ng'ama noseng'ise ga shida niendi, eme nokia ni wuode nigi sinyor machal kama, nikech en nonyuolo nyathi mangima. To very fast oluongo nyarode ni mogik mane wuode owere godo niendi, to ng'isi ni oyo binyalo bire dala na kaendi odiochieng' machal kama kama. To nyarode wacho ni oyo madhe, anda ka pingi, nikech into temani timang'o? Ni nyuolo na dichuo. To dhi to chako luongo kendo wuode, mano min wuoyi, to keto gi piny, to wacho ni oyo nyar oda nong'isa gima chal kama, to koro imbe wuoda dibede ni en gi sida mora monego bed ni watimo ang'owa, warango. To wuode ong'ise ni oyo madhe, an aonge gi sida, kata samini ne lose kodi niendi an gi nyithindo adi? 5 poko. Magin ang'o? Magin meka. Kare nyithindo 5 moparo ni meke go eko, mon manonyuomo go eko nodhi mos fumble oko kacha chande, kamak mana no umang'o? Duge. Smollett nochopo kuma koro min wuoyi sayo nyathi ma nyako niendi ni asayi mamana, kata kanyiso ni nyaka chuli gimoro misodwe ka misodwe, ye idagi wuoda. Bedagore adier? Mia pachi Smollett. Otek. Lini ng'eni kapok idhi kamoro kata kapok idonjo kamoro. Yes. Ng'iyane ni kumidonje ni ochal nade. Yes. Chwana ni survey moro matin. Wach ni lini ng'at ma koro adwa bet go ni ochal nade korka kocha. Lini alafu bende kapok iamua ni idwa donjo ka. Yes. Ing'eni iwacho ni bang' dwe achiel gik moko sechak fual. Yes. Sende, lewni, suitcase yote inje. Yes. Odok. Lakini gipacha imbe teme imiye ng'ato time. Kiki yudo ida ng'ato kawuoto nyise ni dong' wanyalo dhi e oda. Ing'eni leni ka be ni dichuo iro kawo time ne mar at least wuotho gi nyako ni, at least inyise nitie iwacho ni talking stage. Yes. Wuoyo talking stage ka ing'eni inyalo kawo kata 2 months moro. Okay. Naparo ni dwa wacho ni 2 years. Dweche moko ariyo. Yes. At least wuoyo. Kikele ot mondi. Aya press mar kele ot cha bende ikawo kata dweche 3 moro. Yes. Ing'eni mani isebiro dwe moko 5. At least mondo in gi ng'ato obiro otedo to go ng'wech odhi kuma noaye. Obiro luoko ni odhi kuma noaye. Koro ing'eni at least ing'e ng'ama idwa dak go. To imbe kisefwenyo ni in gi shida machal kama, bede piny kata gi janyuolni, ipenj gini ang'o matimre. Ing'eni gin gidongo ginyalo nyiswa gima nyalo timo. Inyalo nyisi yawa nyathina kawe mwarubaini moro imodhi. Yes. Ineno. Gin gi solution ginyalo nyiswa ni nitie yath moro nyocha ng'ane otiyogo. Nitie jaleo moro nodhi olepne kamoro. Ineno.
jonyuol nyalo konyowa kuma duong' sana. Ok iling, ka in gi gimoro ling iwacho. Ing'e nitie gik moko katambe kachako nyiso ng'ato nyalo to koro ng'ani dhi kawa nade. Lakini mama uwe manonyuoli. Yes. Nyis mama u gima timini. Mondo one kaka okonyi. Nikech ling iwacho ni ma dhako maradimo dhini. Ma koro mara 13. Mara 13. Kwan nono matut. Ing'e ji 13 giwacho ni chieng' moro kata koro moko die wacho ni ng'acha gini ok. Aya koro awach ni koro yudo koro gidhi kata 30 moro. Yes. Koro ji 30 ong'eni to gini nyiso mama u dok ochopo kama koro wantiere ni. Mane pacha nyagi sani. Yes. Smollett, Kenya en gima ber. Ahero gocho gino pile ka pile nikech wambe one product mar gimiluongo ni Kenya. Ka onge baba gi mama ok onya bedo piny ka. To adwa loso gi nyithindo manyiri kapok adok kuom joma chuo. Nyathi manyako ka ng'ama dichuo kawi to teri dalagi. Tineno ka en nyasi miwuoro ma ji go mana ni haleluya. Alulululu. Omera piny mor malaike wer kapamo. Mama non dalano maber. Kendo chuori no madwa nyuomi no kuongi go e break matin titime nonro maduong' ewi dichuo ni endi. Kitemo nono thoth delni Smollett. Kiyudo ga ng'ama dichuo to kawo nyathi manyako to tero dalagi. Thoth mine okomor ga ahinya. Ok ni girwaki ga gila ahinya. Ok wacho ni giduto te. Lakini thoth gi nyaka gimany ga kosa moro matin. Achiel ariyo koro moko somo ni ema wuodo timang'o oneno no kelna. Ta anapuonji nyaka group of schools. Moko be wacho ni ma obiro mana chamo pesa ng'awa, pesa wuoda. Nikech oneno ni wuoda timang'o nigi pesa mang'eny kata nigi omenda mang'eny. Kanyo endo bicha kiwinjo ni nitie moko mamine dhi rwaki to wacho ni an katemo neno kendo kanono matut. Nyathi manyako ni ndi kati wacho sie ma ok en nyadak. Ma wuondo mana wuoda nikech kineno kata lipstick mowiro. Nena kako rwakore. Japap montiek. Ma noketo mana yedhe mang'eny ne ng'awa ne wuoda. Gin ga mon achiel ariyo adek moko. Manyaga rwaki gi chuny maler kendo ka giil kendo ka gimor. Lakini kichope dala tiyudo ka kila ng'ato go mana nonri. Kiki mora ahinya ni kono imbinyero ni yawa eruru kama ikiani ipimo mawi kendo kiloko toki to gisema nena siruda koro se dhie joko ni dhi luoko sende koko kele marundore. Smollett onge ga miyo makia nyathine lakini be adwa loso gi joma chuo. Sani endi kalure kod ngima mine wadake chiemo mineno mwachamo ni endi jodalawa. Seche moko ng'ato konyuol kamano on a very serious note. Lakini kit chiemo mwachamo. Iyudo ni seche moko iusonwa kienyeji. Ahero ga alot ma kienyeji sana Smollett. Tiwinjo ni alot ma kienyeji mikelo nigi pika. Ini ringo ni dhi iwacho ni makore ma fresh. Othiro nyaka pi. Karo timang'o odhi opone ang'o sewage. Kopogre gi mano gimiluongo ni pizza, burger, chips. Kori ng'eni dichuo muoda gigi to all of a sudden ibeda kang'o gisenyor. Ok ni onyuoli kamano. Namba achiel ma ochopo kuma koro onego bed ni idhi neno daktari. Idhi tibet piny gi daktari. Ikaw jaherani bende udhi timang'o udhi neno godo daktari. Seche moko nyalo paro ni jaudi ema nigi sida kata en gi sinyor to kare in ema in gi sinyor. Dhiuru kamoro achiel ir daktari. Mar mondo timang'o ularu ng'eni sida ni akanye to ere kaka wanyalo konye. Namba 2 Smollett. E keny ka indi okochuno ni bed gi nyathi. I want us to be very very sincere with this. Dong Nyasaye manokelo kamoro achiel koso ne en Satan. Dong Nyasaye manokelo kamoro achiel. Nyathi bende ya mana kanye kuom Nyasaye en owuon. Obomiyo nyathi e sama dwarore. To kapok nyathino biro nyiso ni sa podi. Nikech at the end of the day kata ka nyathino biro Smollett obo bedo ng'ama ng'ongo. Kosebedo ng'ama ng'ongo ka en nyathi manyako ibo nyuome inshallah. Ibo nyuome odhi bedo gang'o gi dalane. Ka en ng'ama dichuo obo nyombo to odhi timang'o odhi go dala pod ibo dong mana gi chiegino ji adi.
ji ariyo. Omiyo kuma intiere no nyaka maka jwang' ka in ng'ama in wuon ihero siemo nyawadu ni ang'o mi asebet kodi fo gaming'a ok idwa miya nyathi. Kasto kopogre gi mano bende wantie kod chuo mohero dondo mon. In dhogi wera ihera dondo siwaya. Dhako kobed kodi onge kata gang'o gamani. Idwa complain e wi sitima kia ni tiyo gi kiang'o ken dhi mang'eny. Idwa complain e wi pi kokel ni bil mar pi to lepi emiluoko. Ng'isa gimomiyo Seila ok bi weyi. Oweyi gokinyi mang'ich. Smollett. Gimiluongo ni bullying. Onyalo bedo ni otimore e mbui. Onyalo bedo ni otimore physically kata kumitie. Onyalo bedo ni otimore nyaka anyuola, osiepe, kata mana wede. Iyudo ni watni en tich monyaga timo en owacho ni nyathini to nonyuol ga nang'a adier. Nyathini raracha yawa. Ne kako neno. Ma to nonyuol ga gi ng'a, to nonyuol ga gi kure. Yani en ng'ama gimora mora monene dendi lew chunye kabisa. Kirateng iraracha. Keno wacho ni marateng mararacha na. Ana fadhali aher malando gan. Malando ni jo jaber ga war. Ang'o minyalo wacho weche machal kamagi eki Smollett? Eleni ng'eni kaluwore kaka ji odak. Ng'ata ikele pinyni to kaka nokele pinyni. First place onego beni chako kodi. Onego beni accept kaka nibire pinyni. Ing'iyogo. Yes. Makata kiwinjo weche ji. Tiwacho ni kata ng'ato nitie nyisa wach kende kumoinya be onge. Yes. Lim bullying nitie. But imbe koro kiwinjo wechegi. Seche moko binyalo neno kaka react e wechegi. Okay. Ok wanyal tamre. Inyalo nyisa adier. Yes. Tadier ne mok adwa winjo le. Inyalo nyisa adier lakini adier ni mok adwa winjo. Okay. Tadier ni bende ing'eni ambe oinya. Kora ngitim nang'o. Ling seche moko ling beber. Ineno. Ling beber. But imbe kisenyiso ni ng'ato rach, ang'o minyise? Imbe kisewacho ni Lencha ni wiye duong'. Ang'o minyisa ni wiye Lencha duong'? Ineno. Koro gik moko bende seche moko ber bende kiling. Onge jamondo nyis ng'ato ni bwana ne kaka irateng'. Kachinda gulu. Ang'ena rateng'. Ang'o minyisa? Mano is just a reminder on my side. Ineno. Koro mai gik matimore. We have to accept them. Smollett. E piny ka endi kuma ineno wadake ni endi ok nyaheri gi ji duto te. Ine maloso kodi jalo meneno ndicho makauno ni endi. Ok nyaheri gi ji duto te. To tang'ainya kuma koro in kidonje kila ng'ato pamo ni alulu mago jok mawuondi. Nyaka bede gi achiel ariyo adek moko mapingi. Mane ka koro waneno kare ing'ama pek. Lakini kifwenyo ni donjo kamoro to kila ng'ato pamo ni hapa. Nyaki yude moko mawacho ni an nyako ni to joga ga owada kako neno rudore no. Mano yiso ni timo gimoro. Kanyo ndo bende Smollett. Onge ng'ama oyiero ga no chwe kaka en. Onge ng'ama oyiero ga no bende familia machal nade. Nikech wate no nyuolwa wapoka wantie der piny ka. Adwa loso kod jalo ma seche moko nyalo bedo ni kale gimiluongo ni bullying kata kweda kata seche moko weche malit mibayo nyalo bedo ni anyuola social media kamora mora yudo ni kadhe gimiluongo na kweda. Yieri kaka ino Angela. Adwa ni yieri kaka ino kendi herri kaka ino. Ng'ato nyalo bedo ni yanyi ni ne kaka lekege otore koro olokre mana ng'awa olokre mana kibogoyo. In kata mana kitemo buonjo ni ng'ato gimonya neno matut en ini wuon in ionge lekeni moko bende kabugore ng'ato bende dhi mbele maya nyaka ng'ol iwinjo ni ng'ato wacho niya gi tiel achiel ma entie godo to orudore ni gi wang' achiel ma entie godo to orudore. Yieri kaka ino kendo iheri kaka ino ine maloso kodi. To ne jogo ma gin giwegi gichunga weche ma bende dhi korka bayo kite. Ini sike chwada nyawadu gi kidi siko mana ni tia iborado gozuo mondiek ne lawi 90 nikech sani ni bende nitie chik mano sepuodhi
ni kadi po ni muoni donje mana gik madhi korka weche mibayo gieki inisiki yenya oyaye iborado gi ng'ama wiye rach baba ibo dhi muodo nyoyo 50 years e jela koro in chunga ne ba yenje chieng' moro ne timango ne mojni to bende kopogre gi mano Smollett sama ng'ato lawi ogeri to some extent kinge mabeni lueti ler koro meda timo gimine ni timo gano nikech lepo no bende nyiso ni timo gimoro to kok lawi nyiso ni tima kona omiyo bede ng'ama kama intiere kila ng'ato wacho ni nitie jok maheri gi jok mabende kotimi nade oko heri koro kawe kaka eno wane piny ma ok polo omiyo ng'ama ok dwari here ng'amo eri no endo be here tilam ne Nyasaye mane kaka kora tieke Smollett akeka intie kod wach moro amora kata gi ote eka koro adoke kabisa kwa dhie ote kano ka Antono Chingiza ni Smollett kawuono be an kodi nyaka tamati mosna len Ramogi TV aya alafu kadhi piny kaneno ka Sivilo kelo nyiso ni Smollett Migori tuko locked mbak ndalo mit maratari kawuono ukele mayom alafu kadhi kaneno ka Jerry Okech nyiso ni Smollett show mit maratari kawuono aneno kuketo Omari Nash koda hapa ni mashabiki maro Omari Nash sawa tu alafu katieko DJ Smollett gotia Lane umwambie nampenda sana mimi ni Steven kutoka Kamagambo. Asante sana kabisa. Korako ni endi aneno kanyoendo min Liam berente kodoka ni nyathnya kachumora maratari fwanane DJ Smollett kanyoendo ngise ni oket na pado nendo mano mara Prince Inda milingo ni Mirima. Asante sana odhis jako kuyo nyathnya kachumora maratari kauna anteko dueche no nyaka giko fwanane DJ Smollett kanyoendo arito winjo Omari Nash ni joka ka bose chulo pesa mar gini kauna ngisi ni Oliet pas nya kono ngajwang ero kama nya Steven Otieno embente kodoka ni nyathnya kachumora maratari fwanane ni Smollett kanyoendo antie koda winjo mana winjo arito mana winjo aungo woda wendo oselal nwa kabisa penye ni osebedo ka en kanye all along. Okay, sawa mogi kanyoendo Steven Ochieng embente kodoka ni nyathnya kachumora maratari no kantiere egongo ko mago mag Gemrangwe cheno ni endi moraga maratari winjo arito mana winjo aungo kachiel koda Omari Nash nyako mga ngie seche gieki wadwa dhie yo moro matin to kwa dogo of course wanted record jongolo in the house kumotingo kanyoendo aungo woda wendo kachiel koda Omari Nash omiyo kikidhi mabor mimana kete wanje mara Ramogi. Oh yes, nyako Ramogi. Ma en